Osurotoni manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwedo muko ma itayo kuonde dak mopogore opogore aluora ma boma ma Nairobi ka okoni okang' ma kamano thiro jo-ohala. Bende ochayo tend William Ruto ma okoni olokore kendo timo gik moko ataro gi singo mane ochiwo ne jo-Kenya kane pod omanyo tend piny. E kinde mane okoni onge ja-ohala ma ibiro muk kare mar yuto. Gachagua okwedo muko madhi nyime kuonde uso e aluora ma Githurai, Roysambu, Dandora to kod chiro ma Uhuru Market. What is even more troubling is the glaring selectivity in the application of the demolition orders. While the government moves with a remarkable speed and force against kiosks and small stores owned by struggling 1 inch from the Mount Kenya region, other large and well-known establishments that sit on contested public land remain conspicuously untouched and rarely discussed in the same breath. Why can this remarkable government energy be used to unlock drainage in Nairobi and streamline disaster management in our cities?